ten migao mar teko mabende un kode cabinet opio wanda ene penjo wach ni to ne owacho ni mibadhi me itudo-go Adani e piny Amerika okomulo project chenro mag dongruok ma Adani dhi tayo e pacho kae. Iparo ni okang' ma jatend piny William Ruto mar ng'ado okorak mar Adani obiro kaluwore kod pressure mag jopiny kose otime e chenro mag kedo kod mibadhi kaachiel kod nyayo telo makare? Mokwongo adwa wacho ni gima ne jatend migao wacho otamora mora nikech adieri makende en ni mibadhi momako kata miwuoye kuom kambi mar Adani ni en gik motimore pinje ma ok ma Kenya. Ne Kenya kapod waonge ranyisi kata gima kamano notimo. Omiyo onge gima jatend migao Opiyo Wandayi nowacho mopogore gi gima sirikal ma Kenya wacho. Mar ariyo, adwa na awachi kendo ni jatend piny owacho mokwongo nyaka chik ite ne jo Kenya. Mar ariyo, wan gi jomiluongo ni development partners kata osiepewa go bende nyaka watudrego mwapenji ni to un utimo nonro oko kono. Ng'at ma wan go ni orak mwadwa chiwo ni koso dipo nitie wach moro. Koro kwa yudo maling' kata gielonwa weche moko maluoro orak mwadwa chiwo, ka in responsible government nyaka ichik iti ne gima osiepeni maoko koni kuom kambi ma idwa tudorigo. To bende nyaka ichik iti ne jopiny ema nigi teko moloyo ng'ato ang'ata. An aparo ni gima watemo wacho kaka sirikal maneno ka koro take shape en jopiny timo the right thing. Waluongo ni public engagement, public participation. Jopiny ok oningo kaw ni ka sirikal dwa timo gimoro to ok gimorgo ni mano koro sirikal okoso. Oningo be ni kikono sirikal ni gima udwa timo ni ok wamorgo to gimomiyo ok wamorgo en kama. Mano gima katiba marwa dwaro. Waziri nitie jomoko mawacho ni koth mar pe unchusebedo karodho jatend piny William Ruto kod piny owacho mare mar Kenya Kwanza masani intiere. Jodolo mag kanisa jokopere, kanisa mar Anglican, kanisa mar jokogorino kod jopiny osebedo kamor kod telo mar William Ruto. Koro seche moko ne otimo mae mar duoko piny ichwang' mag jopiny kendo umo wang' jopiny. Adiera mar ere wach makama. Ing'eyo jopiny to samoro wang' mar jopiny kata kwedo gik moko ma sirikal timo ok en gima nyien to bende ok en gima rach. In fact, sirikal onego bed ni jopiny nono seche te, kendo ka nitie gima rach jopiny onego bed ni kwedo seche te. So ma ok en gima nyien, ok en gima wendo. Mar ariyo, president nyaka bed ng'ama chiko ite ne joma otiyo negi. Obed jo kanisa, obed jo civil society, obed kata dhano maraiye, kata jaus alot. Magi joma chulo osuru momiyo sirikal riembo. Omiyo jatend piny nyaka chik ite ne gima jopiny wacho. Ok en yom ka ng'ato chiko ite ne gima jopiny wacho. Ang'e ni dwa ringo jatelo modich, lakini penjo madhi penji mogik gin weche adi minyalo kwaro ne jopiny mi imoro jatend migao mar omenda ni piny owacho mar Kenya Kwanza osetimo minyalo wacho ewi otik tatwak ma jatend piny odiochieng' ma kawuono. Ing'e ni gima duong' manyalo wuoye en ni midhiero mane chando jo Kenya ahinya ne en weche mag ngima matek kuom jopiny. To en adieri ni nitie atua ma osego e yor duoko ngima piny. Nikech gima duong' e ngima dhano mokwongo en chiemo. Kinyalo temo matek ni chiemo ji oyudo kendo yude e yo maber, mano en atua. Mariyo en weche mag lewni. Koro kanye monego ni to ere kaka jopiny nyalo bedo gi pesa mfuko gi mago jatend piny owacho wuoye to gi weche mag housing mago wuoye. Adwan medo ni sirikal owacho ni waneno mbele ka piny yaore, meaning ni mbele kacha midhiero mang'eny ma waneno gi koro dhi dok chien. An mane gima watiye, an mane ma sirikal mar broad based ni tiye. Wang'iyo ni mbele kacha rumbi mantie ang'wengo mantie oyaore mondo ne mbele maber mondo jidhi mbele. Waziri wacho gadier kamera ke nyithi kwara mo nitiere wacho kawuone ma wacho mano ni gen tie nikech waneno gik moko bedo maber kaka wasudo. An wabro temo matek ni
oko omedo bedo maber. Nyakwa jatend migawo mar mane timo jatend piny William